Jara mar Lolwe TV e kinde ma piny osebedo matek mara corona, mara lockdown bende nitiere, ochumi oidho matek, oganda wito tijegi ka kumachielo bende wayudo ni yudo tije andika en lweny. Wayudo ni pur kaka ohala en achiel kuom yorno manyalo kelonwa yuto kod dongruok e ngimawa. Ma emomiyo gacho mar chenro mar pur gi kwan kawuono ogo tach e gweng' mar Maseno e Kisumu West Sub-County kuma wadalose e wi pith mar guogi. Waromo kod Lucas ma en japith mar guogi mabiro tayowa kaka pith kod ohala mar kit guogi mopogore opogore owinjore otim e yo makare. Machiegni e chenro janeno na mar Lolwe TV, machiegni e chenro wendowa makawuono. An iluonga ni Lucas Okumu. Atimo pith mar guogi. Pith mar cham. Gi mar jamni bende. Mano ber sana. To pith bedo japith bende mane lekni kani dongo are timni koso ere kaka ni ikelo bedo japith mar gigo mopogore opogore? Bedo japith ne en lekna kana dongo, kendo en gima pod agombo ni ochop kuma nadwaro ni ochope. Kaka nene. Koro chal ni en passion koso en gino mani kao kokadho kuom janyuolni, koso gini en ojuke ajuka kaka nonyuoli to in ichako bedo japith to dala ne onge history mar pith. Imiwa history matin kata sigana mokelo in bedo japith koso gini in oringo ma irimbi? Hie wuonwa ne en japith. Koro anyalo wacho ni ayude kowuok kuom wuonwa gi minwa. Yes. To e iye kanyo an bende kane aseyudo ka antiere e familia mar jopith, to pith nodonjo kuoma. Koro nayude to nodonjo kuoma, koro en kuoma bende. Kamano. Erokamano ahinya. Koro pith mitimo gi gin gigo ma isomo koso school idhi isomo gik machielo? Okay, school nadhi to gima nasomo nopogore gi pith. Kanadhi school nasomo communication and media. Yeah, that is different gi agriculture. Yeah. Koro bang' somo communication and media, ere gima nojiwi mondo mi koro in idhi mana mbele gi tich pith, iweri gi gige communication? Hie ok anyalo wacho ni awera kod gige communication, to bende ok anyalo wacho ni aweyo pith nikech communication. Lakini gigi duto an agombo ni mondo amarigi. Gikendre gibede anyuola achiel. Ka koro an japith, tabro go gika mapidho picha, to ji bro neno. Mano skill mana yudo e school. Yeah. Erokamano, aneno kaka wuono wan gi guok kaendi, bende gin achiel kuom gigo ma ipidho magombo ni kawuono ema walose. Koro okimiwa sigana kaka gimomiyo ni amua ni ichak pith mar guok, to nichake karang'o? Pith mar guok ka ng'iyo chien kabisa, bende anyalo wacho ni en mana gima nayudo koa kuom jonyuolna. Nikech nonyuola e familia mantiere pith. Babawa ne pidho guogi, to an nomiyaga responsibility mar miyo guogi chiemo. Koro kaka namiyo guogi chiemo to guogi madala ne heraga. Koro gini nodonjo kuoma gi style no. Entie nyaka sani. Koro pith mamari ma koro aneno ka in gi guogi mokadho 2, nichako karang'o? Pith mar guogi ma okadho 2 ni nachako chon ka an jahiga mar 3 e university. Ne an gagi kana biro e school, kana join university, ne an gi guogi to nawegi dala. Koro kana asebedo settled e university, to nadhi omo guoka mag dala, to nabiro go e school ema nachake pith koro ma serious. Manyalo wacho ni ka guok onyuol, aus ne ng'ato, ayud pesa. Ka ng'ato nigi guoge, apuonj ni guok, ayud pesa. Koro in tich guok niendi nyaka ne ichake, thuolo romo nade, higni adi misekawo? Asebet kapidho guogi chakre 2016. Ma serious manya wacho ni koro mar ohala. Toke no natima maguoga. Lakini tok 2016 naneno ka pith guok nyalo konya. Emana adhi aome guogi na mandala bet go e school. To moko bende nachaka nyiewo. Mondo koro abed gi guogi manyuolore. Kuongo ne an gi guogi mana madichuo lilo.
Erokamano. Koro gin kit guogi mage ma ipidho? Apidho guogi mag nyaluo, apidho guogi mag kizungu, duto. Koro ka ng'ato nyalo dwaro guok mar nyaluo, guok mar kisungu, to guogi mag kisungu gi bende gintiere kidienje mopogore opogore. Yes. Nitiere guogi mar kisungu miluongo ni German Shepherd. Nitie guogi mar kisungu miluongo ni Japanese Spitz. Nitie guogi mar kisungu miluongo ni Chihuahua. Nitiere guogi mar kisungu miluongo ni Rottweiler. To ei kambina ka, an mana gi crossbreed mar German Shepherd, an gi German Shepherd, kendo an gi Japanese Spitz. Mamago an gi nyithindgi ma ng'ama nyalo dwaro, madhako kata madichuo. Nyalo yudo e kambina ka bang' dweche 2 mabiro mbele ka. Kamano, obiro bet guok mopuonji matimbene beyo. Erokamano. Naneno moro machalo Chihuahua. Macho miluongo ni German ang'owa? Japanese Spitz. Japanese Spitz. Meg? Japanese Spitz ma an go en 3/4 breed. Initially ne an gi Chihuahua. Mana chako pith mar Japanese Spitz ni ne an gi Chihuahua achiel mana yudo kuom osiepna moro nwasomogo. Koro kanomiyago to ne pod aonge gi guok madichuo mar Chihuahua. To ne an gi guok madichuo mar Japanese Spitz. Koro guok mar Japanese Spitz gi Chihuahua ema asebet ga ka a breed mondo abed gi pure breed mar Japanese Spitz from Chihuahua. Kech ne an mana gi madhako gi madichuo ma alternated Chihuahua Spitz. Ang'o miyo isetlo mana kuom German Shepherd kod Japanese Spitz? To nikech kasani koro itemo matek mondo mi bed gi pure breed mar Japanese Spitz kod German Shepherd. Iwe mamoko go. En reason mane momiyo isetlo mana e kido ariyogo eki? German Shepherd en guok ma wiye riek. Kendo irite, itiyo kode kuom rito dala. To ng'enyne market mar guogi gi en mar jok man gi delni. Emomiyo an gi German Shepherd ma kayudo ng'ama nigi dala mogoyo dala machiegni ma en insecure, tameke secure. Japanese Spitz gin guogi ma oher kod joma mine kod joma nyiri. To network na mar friendship nigi jok machalo kamano ma seche ma gineno guogi na go to ginyalo nyiewe to giyudo guok to an ayudo pesa. Yes. Japanese Spitz kendo en guok ma obere winjo wach. Gima nitie mabor kucho obiro winjo kapok German Shepherd owinjo. Obiro winje gi ite kata gi ume. Samoro ka in kodgi kama, tibiro neno ka en ogweyo, gima ogweyo no jalni kia, an bende akia, lakini en ogweyo ka gima onene. En guok ma ite bith to ume bith moingo jowadgi man go e kambi kagi. Koro sense of hearing mare gi smell mare ni malo. Nyaka intelligence ni malo. Koro mane mamito matek mondo mi bed kode mang'eny mondo mamoko. Kamano. Bas seche moko bende obiro alati. Ka gimoro nyaka ichiw koko boling en. Mano kare en guok maber. Koro ei guogi mipidho gi eki aneno ka nitie nyithindo ma osenyuol kaendi. Kapo ni ng'ato dwaro biro kawo guok kuomi kata for security kata ma bende dwa dhi chako pith mar guok, iuso gi at what age? Guok ma an go sani manyalo chuo ni anyalo uso en Japanese Spitz gi German Shepherds. To mano ginyalo mana usore bang' dweche 3. To bang' dweche 3 inyalo yudo guok mopuonji kata guok moko puonji. Japanese Spitz ma pok opuonji auso Sh15,000. German Shepherd ma pok opuonji auso Sh20,000. To kosepuonjgi to bechgi koro idho malo nikech en value addition. Guok ma koro osepuonji mariek koro auso Japanese Spitz auso Sh20,000 to German Shepherd auso Sh35,000. Mana kamano gi kama wasechope noendi e tielo mokwongo, wawinjo puonj kaka owinjore opuonj guogi timbe mabeyo mopogore opogore, ka bende sama ng'ato dwa kawo guok odhigo dalane to yudo ka guok osepuonj maber. Mana kamano kik idhi mabor,
wadhi e yueyo matin e tielo ni mokwongo, kwaduogo e tielo mar ariyo pod wadhi nyime kod puonjruok wi gigo kata timbego mabeyo mowinjo puonj guok mago mwakawo mondo mi wadag godo kelnwa yuto kata mago manyalo kelonwa arita e kuondewa mwadakie. Machiegni kendo janeno Malolwe TV e tielo mar ariyo mar chenro ni mar pur gi kwan, kama bende pod wadhi nyime kod twak ewi pith mar guok kaka mane wasechope ne en kanyo kama wendowa ma kawuono ne leronwa gigo kata kaka owinjore opuonj guok makare, guogi mwapidho mondo mi okelnwa arita kata mago mag ohala kata manyalo kelonwa yor yuto. Machiegni mondo mi wadhi nyime wamed winjo twak kendo wakaw puonj kotenore kod pith mar guok. Guok makoro osepuonji mariek. Koro auso Japanese Spitz auso siling 20,000 to German Shepherd auso siling 35,000. Koro in meke gi thothne iuso kisepuonjo koso kapod? Ahero ga mondo ausgi kasepuonjogi. Kech ei ohanda ni an gi lek madwaro ni mondo achopi. Abiro dwaro chieng' moro kata kaseti kata kasebet maonge ni ng'ato ka ng'ato mana uso ni guok nigi guok mopuonji. Mako nyise niya cham dhiang' to dhi chamo dhiang', konyise niya ai kanyo to akanyo. Ok omuomre amuoma kuo gik moko nyaka wuon go nyise ni otim kamano. Mano e guok mopuonji. Koro iwacho ni guok mopuonji en guogno manyalo winjo wach. Guok mawinjo wach ka gima en dhano. Koro meke gi giwinjo wach to itiyo gi language mare puonjogi mondo mi giwinj wach, nikech wan gi joma ong'iye Kiswahili, wan gi joma ong'iye dholuo, ng'ato nyalo dwaro guok dala kuma dhum onge, then wan gi jo kizungu. In meke gi imiyo gi puonj mane? Nikech chiro mana neno ka an go notimo joluo mang'eny keche jaluo. Na chako puonjo guogina gi dholuo gi kizungu mondo koro seche ma ng'ato dhi kode to nyalo communicate kode gi dhok ma monyalo winjo. Lakini kata ka in gi guogi midwa no puonj gi dho lang'o, tinyisa mana dho lang'o, imiyae mana guok tinyisa gik monego ong'e gi dho lang'o, tapuonjo ni go dho lang'o no, kata en mana dho mua, kata en mana dhok mane, kata dhok Kihindi. Manyiso ni dhok go ing'eyo te? Ok ang'e gi te, tanyalo puonjo gi guok te. Nikech guok kipuonjo to nitiere basics monego puonje, discipline, aggression and all the rest. Guok ok puonja gimoro achiel. Kanyo mana dwa ni kendo mondo mi obed ni winjo wach kadha dipuonjo gi ang'o gini. Mondo mi guok obed ni winjo wach ka dhano, koro en siri na mar tich. Ma kaponono ni mbeleni anyalo bet japuonj mapuonjo ji puonjo guok, to chieng' moro ibiro ng'eyo ka in student e klasa. Kamana ahinya. Lakini de ber kiwacho wacha matin, nikech ng'ama dwa biro nyiewo guok, nikech mano ming'e ni dhi medo ni nengo guok, dhi medo market mar guok miuso ka dhi medo. Inyalo ng'e kaka to moko iweyo ni an guok ka ng'ato ka wira ka obet guok moa gi ma. Kata nyathi ka nie skul, janyuol expect ni nyathi dhi aga ng'owa rieko, discipline, gik machalo kamago. Koro in guogi ni ka ng'ato kawa gi features mage. Ng'ato kokawo guok kuoma to biro bet gi guok ma seche mosenindo to rite nyaka wang' ochiew. To ka nitie gimoro marach to nyaka ochiewe kok obiro ling' ka ok ogwe. Mano namba achiel. Namba ariyo, nitiere basics ma guok onego bed ni ong'eyo koya piny. Nikech guok modak kuma dhano nitie ok onego bed ni ochamo chiemb dhano. Ok onego bed ni opielo ovyo. Kitwe guok e tie kende kamoro to ok onego bed ni opielo kanyo. Nitiere kaka inyalo puonjo guok ng'e kuma opiele gi sama opiele. Ma system ne koro ong'eyo ni kochopo sani to onego apiel. To kada pielo to onego agwe kuma notweya mondo obi ogonya. Kaje mada penjo an be. Iko tweye to owinjo kodwa dhi oko kanyo to ere kako alat. Koro guok gi wuon go, ji ariyo go onego ng'ere. Ma ng'ato ka ng'ato ong'e ni kaka ma timre to onego tim kama. Yap. Koro sami puonjo guok, ichako immediately sama onyuol guok koso nitie
kata kosetieko 1 week kokichako puonje koso puonjru timo nang'o? Puonjo guok en gima en so much consuming. Time consuming. It consumes a lot of time. Time no bende momiyo bech guok en expensive. Guok puonjo kiyudo guok manyien mowuok ir client madwa ni opuonji to nyaka ikuong ibed osiepne. Kisebet osiepne koki nyalo puonje. To mondo mi ibed osiep guok nitiere gik ma onego bed ni itimo. Achiel kuomgi en bet gi chiemo. Ok inyal bet osiep guok kionge chiemo. Guok kisemiyo chiemo mibet go osiepne koko bro neni ka ng'at ma onego bed ni obet go. Koki nyalo chako nyise gik moko to winjo. Tok obro winjo dichiel. Bro kao time. Mana kaka japuonj puonjo jowan kwano to miyogi assignment. E kaka japuonj guok bende puonjo guok gik ma odwaro ni guok owinji to miye assignment. Mondo ng'ego ni to winjo koso ok owinjo. Nitiere guogi ma winjo gi yot to nitiere guogi ma winjo gi tek. Mana kaka e skul be nyithindo kamano. To sama onyuol guok ka guok dongo, guok ka guok nigi talent ne. Koro wuon guok ema onego yier ni guogni jadwar, guogni janek, guogni jarwak welo. Guok moro ni en to pod akia talent. Koro nyaka ibed gi rieko mafwenyo ni guogni en makama, guogni en makama, guogni en makama, guogni en makama. To ere kaka ifwenyo maendi gi rieko to endi nikech ineno ka guok en aena kanyo moro tho gweyo. Ere kaka ifwenyo ni guogni endi talent ne en mar nek, talent ne en mar rwako welo? Ino fwenyore kineno gi wang'i. Ing'iye kaka otimore gi jowadgi ma mbesene kata mok mbesene ei kambi mar guogi. Kamano ahinya. Koro i pith guok kaendi yuto chalo nade ka in ja biashara mopidho guok mondo mi okelne dongruok e ngimane? Guok hie en gima nyalo goro ng'ato oko. Kendo anyalo urge ni yudhe. Anyalo urge yudhe mondo donje e pith mar guok. Nikech guok kipidhe to kibidhi kwaye ka dhiang'. Ok obro dwaro attention mari kabisa kaka jamni moko. To pesa to bro kelo ni bang' ndalo matin moingo jamni moko go. Koro mano luwore ni luwore gi age mar guok, luwore gi content ma guogno nigo. To luwore bende gi breed mar guok. Guogi moko nitiere ma gin bechni ni malo, guogi moko bende nitiere ma bechgi ni piny. Depending on age, content and breed. Erokamano ahinya. Koro un e pith guok kaendi, gin challenges mage ma otud kod pith guok ma inyalo wacho in general? Piny kaluo ka, pith guok nigi challenges mang'eny kabisa. Anyalo wacho kaka japith guok kuom ndalo aming'a masebet go gi guok ni. Aseneno ka jowa hie poko appreciate guok. Ji pod neno ga mana guok ka guok. Monego bed ni imiyo pi logo gi kuon moro modong' e mesa. To ber ka ng'ama nigi guok ong'e ni guok ok en guok to en nyawadgi. Guok kidak go to dak gi guok kaka nyawadu. Koro guogno bro heri mobro timo tiji. Guok rito mana osiepne. Koro challenges ma nitiere i pith guok kae, mokwongo anyalo wacho ni jowa pok appreciate guok, miyo nengo guok kiwacho ne ng'ato to en okompea ni guok gi dhiang', okompea ni guok gi rombo, okompea ni guok gi diel, okompea ni guok gi gweno, kata mana gakuru. To ei dala kuma guok nitie, guok ema rito dhano gi mwandune te ma en go. Emomiyo dhano onego bed ni guok en priority ne namba di.
Sasa ma ng'at mopidho guok oduogo to onego bed ni thage kabisa e wiye ni to guogi na ka bo chiemo, guogi na ka bo luoki, guogi na ka bo timre nade. Se chieng' ma ji biro bet gi stress mar guok, e chieng' ma ji biro fwenyo ber mar guok. Yes. Ya. To in kaka japith guok, kwang'iyo pinywa mar Kenya kaendi, bende nitiere market mar guok e Kenya ka? Market mar guok nitiere mana ne jok mosefwenyo ber mar guok. Man gi delni gi ma ka gintiere yie kuno to gineno ka gima mwandu gi ma gin go, jomoko biro biro mayo gi. Koro gidwa ni gibed gi guok, to jopith guok pod tin. Ibiro yudo samoro ka an igona simo niya, ni be in gi guok machal kama, be in gi guok machal kama, tayudo ka onge go, to katemo manyo kuom osiepena, to gin bende gionge go, to osiepena ma bende mantiere machiegni ok opidho guok, to pok gidonje pith mar guok. Koro chiro mar guok to nitie nikech ji go dalni, ji go delni, to delni ok nyal bet maonge guok, kech guok ema ne dhano kuongo dak go e bungu kucho. Erokamano ahinya. Koro ang'o minyalo puonjo oganda maneni sani kotenore kod pith guok niendi, kod inyalo bende create negi awareness mondo ging'e ber mar guok, nikech gimoro amora kitimo, ng'ato nyaka tim gimoro nikech gino kelo ne ber. Ber mabiro gi pith mar guok en bet gi pesa, en bet gi security. Onge ng'ama nyalo biro kuma guok nitie, kata obed mana gi bunde. Kama guok nitie ma kaji, manego ji guok, ka kai to negi, ino go kai mondo oweyi. Koro ji onego pidh guogi mondo obed gi security. Ji onego pidh guogi mondo obed gi kwe. Kama guok onge, kwe onge. To ka kwe onge, to mor onge. Koro inyalo chiwo yor tudruok mari kapok watieko mondo mi ji ong'e. Kapo nitie ng'ama nyalo dwaro guok koya kuomi ka, kata ng'ama nyalo kelo guok mondo mi ipuonj negi. Namba na mar simo minyalo yudago mayot kabisa en 0706 119 486 kata 0748 96 8823. Erokamano. To iyudori kanyo? Ayudora Maseno ka Joel Omino ma wuon Jobo Mino. Gi kama wachopeno endi akawo thuolo mar goyo erokamano ne jogo mobedo koda chenro, ka ang'eyo ni kamoro amora ma intie kawuono wapuonjore ni guok ok en mana mar mondo mi okelnwa arita kende. Guok bende sama ipidhe ok owinjore bed ni imiye mana pilogo. Owinjo irit guok maber kendo ipuonje time mabeyo mana kaka waritoga nyithindewa mwanyuolo. Kamano to wabiro yudo gik mabeyo, kata guok nyalo kelonwa ohala kod dongruok e ngimawa. Erokamano ahinya kuom bedo koda chenro, kageno ni wapuonjore yo makare. Waromuru kendo Jumapil manyien kaka thuolo bende mar goyo ne wendona erokamano. Oritu masani ne an Manitayo Millicent Adhiambo.